Gavana e kaunti ma Homa Bay Gladys Wanga utimo lokruok e tend migepe mag sirikande kendo lemo mar migawo ma yande omi jalupne Oyugi Magwanga koro mae omi jatend migawo mar nderni Danish Onyango. Udhi kachiel kod jolupgi mosedo tiegruok e weche mag arita koro chuonegi kondo e nyasi motelie gi jatend piny Kenya William Ruto. Meneja mar chungo weche e Citizen TV Jamila Mohamed achiel kuom jofwambo mag kambi mar All Media Services ma orienye mich mag IGAD ma ochiw Addis Ababa. Erokamano kuom hiero Ramogi TV sa 10 mar odhiambo machiegni weche mag kagi kacha nyinga Ochieng' Emmanuel. Gavana e kaunti ma Homa Bay Gladys Wanga otimo lokruok e tend migepe mag kaunti no kendo koro jalupne Oyugi Magwanga malemo mar jatend migawo mapur ma bang' yiero ma Kasipul manyocha jalupne onenore apiaya kasiro jachung' kar kende Oyugi Magwanga. Wanga okawo okang' mokwongo ma thicho Oyugi Magwanga lemo mar jatend migawo mapur. Okang' ma kamano bende okawo mar riembo jatend migawo mar lowo gi udi gi dongruok mar bombe Laktar Peter Ogola. Mana bang' yiero ma Kasipul, Gavana Wanga nyoloso Homa Bay Town kendo seyo jatelo manie piny owacho to kunyo piny owacho gi e iye. Lokruok matinende Wanga koro chiwo ting' ne jatend migawo mar ndara Danish Onyango mondo mak lemo mar migawo mar pur bende yor kojolo ka Joseph Mito emomi lemo mar loso dongruok mar udi kod bombe lemo ma odhi mako ka osepuodhe gi od bura. Ruodhi kaachiel kod jolupgi 1,837 irwakonegi ogudu kawuono bang' tieko tiegruok margi machiwo arita. Jatend piny Kenya William Ruto ne otelo ne chenrono e kar tiegruok mar obila ma Embakasi e boma ma Nairobi. The chiefs and the chiefs here representing the rest of their colleagues sit at the heart of that transformation agenda in this administration that you lead, that they are able to support in the delivery of government services, but at the same time become the link between the citizens and your administration. The success of this reduction underscores the undeniable need for sustained and continuous training in order to empower public officers and accelerate service delivery to our people. Your Excellency, sir, I want to particularly thank you for the support that your government has continued to accord the National Police Service. In the next few months is to make sure that Your Excellency will deal with the issue of goons across the country. And I must say this, Your Excellency, this must be done without fear or favor. It must be done indiscriminately. And you know, Your Excellency, our IG and the security sector cannot condone that behavior. And what we saw yesterday in Nairobi cannot be condoned. Wale ambao wanatumia vijana kama wahuni, watu ambao wanatumika kulete fujo, kupiganisha wananchi, kulete maafa, hawa ni watu ambao hatuwezi kukubali. Na nishamueleza Inspector General wetu wa polisi kwamba watu hawa wote lazima wachukuliwe hatua kali za kisheria ndio tukomeshe uhuni na mambo ambayo yanaharibu usalama katika taifa letu la Kenya. Riwruok mar jotend din mar Islam makedo kod njore ochako chenro mageto chiwo puonj makedo kod njore pachoka. Chenrono machiwo puonj mabende geto jolendo kod jolony weche mopogore opogore biro timore e bomani ma Nairobi. This advanced level training is a progression from the foundational counter-terrorism financing and anti-money laundering courses delivered earlier in April and August this year. It is designed to deepen your operational understanding of sophisticated laundering tactics, cross-jurisdictional financial manipulations, and the exploitation of both formal and informal financial systems by knowledge with real-world case studies, simulations, and practical application. Its ultimate aim is to enhance your capacity to detect, analyze, disrupt, and dismantle illicit financial networks before they generate operational effect.
Ywak nitie ni nok mar kony mar omenda kod mamoko emomiyo jotend arita kwe thiro chenro mag keto kwe gwenge mag Witembe mayudore e kaunti ma Migori kod gweng' ma Angata Barakoi e kaunti ma Narok ma ywaruok mar lowo e tong' kaunti ariyogo osekelo ma giseweyo ka tho oganda owito ngimagi, hinyruok kod kethruok mag mwandu. Jojuma Kolono wachno. Kata bed ni piny owacho osebiro ka koro keto okenge mar kelo kwe e gwenge mag Witembe e kaunti no ma Migori kaachiel kod Angata Barakoi e kaunti no ma Narok ma ywaruok mar lowo osebiro kuom higni malach. Ywaruok ni pod medo kelo midhiero ne oganda modak e tong' kaunti ariyogi. Nitie oganda mosewito ngimagi, mago mosedinruok ka mwandu mathoth bende koro oselal e kinde monj e kind tong' mag kaunti ariyogi. There have been gunshots who are residents of Migori County. Jodak mag Witembe modak e tong' kaunti ariyogi pok ong'iyo kwe kuom higni mathoth kendo pod giwago kony. Gavana ma Migori Ochila kod jalupe Joseph Mairi ne otimo limbe gwego mag Witembe mar ng'iyo kaka inyalo kony familia ma osebedo ka odak kod midhiero e tong' kaunti ariyogi. Ochilo mane wuoyo bang' bedo kod twak kod tend arita kwe e sab kaunti ma Kuria East wacho ni ber ka piny owacho koro keto omenda moromo mondo koro konye keto kwe e tong' kaunti ariyogi. So we want to appeal very sincerely and very strongly that because at this border, Kenyans of Migori extraction and the Kenyans of Narok extraction keep on fighting, destroying property and losing life. The officers on the Migori side and on the Narok side need to be supported and facilitated. Ochilo wacho ne lipot moyudo ka hukum tend arita kwe yang jotend arita kwe koro bedo kod pek kata timo kachero nikech gionge kod kata mafuta ma ginyalo tiyo godo e nyamburkogi. This are in difficulty because, as you see, the vehicles that they are supposed to use do not have fuel and are maintained poorly. So again, that is a challenge. And since we in Migori County are the most affected, we want to help, but we need a long-lasting solution. We have offered to help during this Christmas festive period. Gavana ma Migori wacho ni tend kaunti ma Migori oikore mar konyo jotend obila e gweng' ma monj ma iteno kod weche mag ywaruok mag lowo osebedo kuom kinde mathoth mondo koro jiw arita kwe ne jodak e gwego ma Angata Barakoi kaachiel kod Witembe e sab kaunti ma Kuria East. We can help put up the structures so that the officers will be right at the border. If something happens, they will be able to respond immediately and deal with it firmly. Tend arita kwe sab kaunti ma Kuria East wacho ne gitemo duto mar neno ni kwe koro duogo e tong' kaunti ariyogi kata bende pod gikalo e midhieche mopogore opogore. We have been having those challenges he has highlighted, and the security team has been taking a leading role in addressing the challenge as per the mandate. So we want to say we are grateful for those promises because there is need for beefing of security and the border with the neighboring county. George Juma, Ramogi TV, Migori. Jaod bura moro e kaunti ma Kisii kod timo nonro bang' tim makoch kama ne onene kogoyo jago moro machiegni 36 ma bende oyangi kaka Omariba Moriasi e hotel moro Kisii tich ang'wen mokalo. Omariba Moriasi ne ochwalo wachno ka obila ma Kisii Central ka bende oyango ni jaod burano ne omonje weche motudore kod hera. Elizabeth Ajode nigi lero. Picha wang' dede mar magawano nyiso kaka jago moro donjo e hotel kendo kawo kom momenyore tir kod kama Omariba Moriasi ne obete ka ometho kinyi mar tich ang'wen tarik 27 Novemba e higani. Bang' nyiriri machuok, jago machielo ma oyang kaka jaod bura ma Kisii donjo tir nyaka kama Omariba obetie bang'e ochako goye. Wang' dede nyiso ywaruok e kindgi mane okawo dakika moko, nyaka kaka jorit kod jogo mabende ne ni kanyo temo thegogi. Omariba lero ni jaod burano ne okelo koko kopenje gima omiyo odonjore e wechene maiye. Stormed in directly to me shouting, lazima utaniheshimu, alleging that I'm having an affair
with one of, or rather with his girlfriend. Then he started beating me. He was accompanied with his bodyguard and another person. So there was a scuffle. We reported at Kisii Central Police Station. Okil mar Omariba penjo gima omiyo jaod bura no pod ni thuolo kata bang' donjne seche mabende Omariba to pod ni kod rem kaluwore kod gocho mane oyudo. We have had a P3 form filled. Every procedure has been done, but the police are yet to arrest the culprit who assaulted our client in Kisii with unknown people in a restaurant in Chava, Kisii town. Okil no bende omedo ni nyaka sani Omariba ngimane ni kamarach ni mar jaod bura no nyalo bet ni manye mondo okel tulo kendo. Elizabeth Ajode, Ramogi TV. Piny owacho yango no dhi medo sir kaka okang' mar kedo kod medo kute mag ayaki pachoka e kinde ma piny Kenya riwore kod piny ngima e hingo odiechieng'no. Jagoro mong'ere migawo mar thieth Mary Muthoni wacho ni piny Kenya oseduoko chien lando kute mag ayaki kod atamalo 72 e kinde higni 20 mokalo. Yango ni chenro ma kamano bende oseduoko chien thoe mikelo kod ayaki kod lando kute kowuok kuom miyo nyaka kuom nyathi. Olero ni medruok bende ni jogo ma yudo thieth kod yudo yedhe mag geng'o ayaki osemedore. Kata kamano olero ni piny owacho pod yango midhiero malando mag kute ayaki iemo hiwe kinyiri matindo kod lwenje mag udi gi kit chwech. Pia mambo ya triple threat. Triple threat ni ile maneno ninaita HIV infection, teenage pregnancies na gender based violence. Unajua gender based violence inakuja na rape, inakuja na mambo mingi. And when the children are at home, there are risks sometimes, especially when we are not able to observe them every now and then. Aswa sisi wenye tunaenda kazi kila siku. Sasa lazima tukuje hapa kanisani tuwaombee pia kwa sababu ya the risks that are involved. Manager machungo weche Citizen TV Jamila Mohamed kod jafombo mar Only Services e gweng' mag Samburu Boniface Baraza yudo mich kuom tich maber mar fwambo gi keyo. Mich nen mochiw gi riwruok mar IGAD ka okale nyasi manyo bage Addis Ababa e piny Ethiopia. Mich mamigi okalo kuom sigara mane gitimo malose wi lokruok mar lwasi kod okenge mar reso alwora gi lwasi kanyakla. Ne en mor kod ilo ne jofwambogo kod jofwambo mag Kenya kanyakla wi loch makamano ka koro keto Royal Media lai manyime kaka od fwambo makare. The media raises public awareness, holds leaders accountable, disseminates vital information, and amplifies vulnerable voices, ultimately enabling coordinated action. To our winners, or today's winners, tonight belongs to you. You have carried the instruments of your craft and courage and conviction. You have worked in different environments, challenged misinformation, and illuminated paths where darkness threatened to take hold. You are the torchbearers of public trust. Your excellence elevates all of us. Poch gi pak ne Jamila kod Baraza kuom yudo mich machal kamano kinyalo yangi e Afrika mangima kaluwore kod kit fwambo ma itimo. En poch gi pak gin sigana maloko ngima oganda kendo keto piny Kenya e lai man malo kaachiel kod ute mag fwambo mag Royal Media Services e kit tich maber ma gitimo. Mano emokelo e giko mar weche manyien e chenro mar Kagi Kacha sa 1 gi sa 3. Podi bochak yudo kanyo weche manyien chenro mar Gichwelo kod Oimore. Nyinga Ochieng' Manuel.